uk Mombasa nyaka Ramogi wadhiane nyaka gwenge mag Kang'o kaja Ramogi. Dweche 9 nyaka mane en ogai mar ODM Raila Odinga wit ngimane. Gikone piny owacho osidhayanga gedo mar Hembko mar jatelono. Ondamo machuok kende but Hembko mar wuon mare Ramogi Odinga e pargi mantie Kang'o kaja Ramogi. Kaka jafwambo marwa Steve Biko lero, gedo ne biro kawo thuolo mar dweche 2 kendo biro bedo kaka kar tiegruok e yore mag historia kod kit chia mar telo mane Raila Odinga onyiso e safar mare mar siasa mar higni bura. Thuolo mar dweche 9 mokalo, Kang'o kaja Ramogi osebedo ka rwako welo mopogore mabiro chiwo luor mogik e liend mane en ogai mar ODM Raila Odinga. Kuom thuolono duto, piny owacho osebedo kod chenro mar gero Hembko mar liend Odinga, gino mabiro bedo kaka rapar kod kar tiegruok e yore telo kod kit demokrasia mane Odinga kedo ne nyaka e thone. Is a national heritage initiative to honor the Right Honorable Raila Amolo Odinga, whose leadership, democratic advocacy, and public service have profoundly shaped Kenya's political evolution. He reminded us that institutions must be stronger than individuals. Leaders must remain accountable to the people, and political competition must never destroy the nation as we seek to serve. This mausoleum must become a shrine to democracy. It must not belong to one political party, one community, or one election. Record Samson Malaki, ma en jagoro mar udi, Hembko no ibiro gere e thuolo mar dweche 2 kendo biro bedo kod konde 5 kata Pentagon, kendo biro bedo e ondamo maromo mita 8 kende kowuok e Hembko mar Ramogi Odinga, ka bende gibiro tude mar chiwo thuolo ne welo mar limo Hembko 2 go. And the purpose of this particular scope of work is also to facelift that particular mausoleum. Apart from that, once you set up the Raila Odinga mausoleum, and of course facelifting Ramogi mausoleum, we'll be able also to do the landscaping around it. And of course part and parcel of the scope is upgrading the internal roads, fixing the exhibits that are already dilapidated, fabricating of the new gate facade. We have 2 gate facade where we came from, where there's that signage of Kang'o kaja Ramogi, and this gate facade that we've just come through. So those are 2 gate facades that you are going to do in the next 2 months. Apart from that, we also have general landscaping work to be done, and installation of new signage. Kamano bende, jatend migao mar lweny Saipan Toya oyango ni gedo no en yor par ling'any kod chia mar tendo Odinga, kendo ibiro gere e kidienje 2 ka kidieny mokwongo kende biro muonyo omenda maromo milion 30. And my greatest assurance is that we are going to deliver a state-of-the-art, full quality of a project that befits our hero, the Right Honorable Raila Odinga. We ran on that particular prefect in the sense that for Raila Mausoleum, we've actually adopted the 5-sided figure or the 5-sided shape, which was very, very synonymous with His Excellency Raila, and that is Pentagon. So the Pentagon is an aspect of the client face. That particular client face represents strength, represents power, represents force. It represents unity, solidarity, and collective purpose. Kano eloso lo familia mar Ramogi, ogai mar ODM Oburu Oginga, opoyo okang' ma kamae kojiwo mondo mi kik wego rak tim tich moyuothore ei kedo kod saa. I hope that that Hari will not compromise quality. I hope that quality will be retained and it will be as good and as modern. A living monument, not only a building, but a place where the story of Baba shall be told for generations to come. Kodong dweche 3 kende, tehingo raparo mokwongo mar mane en ogai mar ODM Raila Amolo Odinga, chenro mosebedo kadhi nyime kae kuom thuolo mohew dweche 9 mar neno kanyo mane oiki Odinga, koro biro chung' kuom thuolo mar dweche 2 mar chiwo thuolo ne gedo mar Hembko mare. Hembko no ibiro gero ndamo mana manok kende kowuok kuom Hembko mar wuon mare Ramogi Odinga. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.